ahinya kendo Dominic Arodi karwa ketwa ka entere studio marwa e county ma Kisumu kinyi makawuono kaluore kod koro maru in kaka achiel kuom jago mawuok abad migawo ma koro chal mar kor lwasi pacho kae bende nitiere gwenge ma koro nyaka sani usewacho ni gin gwenge ma jopiny onego bed ni bede akicha ahinya kaluore koda kaka nukoro ni kotha e dwe ni mar ang'wen ema wanyalo wacho ni obro bedo kochope ng'iende malure no bobedo mang'eny ahinya bende nitiere gwenge ma usewacho ni kata usechiwo milome ni gwenge ma kamagi gin gwenge ma high alert ma jopiny owinjo bed ni beda kicha mondo kata obedo ni nitiere jogo ma seche moko dak kuonde mani piny to gidar gidhi kuonde mani malo kuonde ma seche moko sienyruok mar lo nyalo timore to jogo bonde odaro dhi kuonde ma ginyalo dake ma gionge koda kionko ni midhiero moro amora nyalo jukogi. Dominic. Erokamano kuom thuolo machielo kendo wan koda kuonde ma chandruok mar oula jabetiega e Western Kenya ka duto to moloyo e county wa ma Kisumu, county wa ma Siaya, county wa Migori kata Homa Bay. Kadhi e county wa ma Siaya wan gi kuonde moko kaka Nyadorera ma wan e goula makelo kod river aora ma Nzoia, river Nzoia kod river Yala. Wan kod in fact like Siaya en kundi mathoth kabisa it is like the whole of Siaya except kundi ma kaka Gayem to kwa biro Siaya won wan Imbo wan tikpode kod kundi ma aora pija pongo West Imbo West wan gi West Ugenya East Ugenya wan kod Imbo kod North Sakwa South Sakwa gin kuonde moko mwangi maber ni koth oula jabetinga kendo wakwa jopiny mane area go ni mondo gibeta kicha moloyo sechegi makoth wan e thoro mar koth mondo gibeda kicha moloyo kabisa jogo mantie area mar Nyadorera kama pija pongoga nikech kanyo wajayude kata chandruok mang'eny ka wawito ngima kod gigewa. Ka wabiro Kisumu county ka wantie gi Nyando area ma Nyando japongoga no wakwa ni jopiny obeda kicha kendo gitem chiko itgi ne warning moramora ma digiyudi wantie kod jogo mapimonwa tut mar pi kod ng'eny mar pi aochegi kendo gijago ne jopiny oporo sama weche tek moloyo kawacho weche mag Nzoia wan gi automatic alarm maka koth ng'eny kogike level moro to muoch kendo muoch matek kamiruti wan kod jowa ma jo Red Cross mo volunteer mapimonwa kodhno mang'iyo level ne kaka dhi jogi duto gika giseyudo levels gi gioro message ne jo Red Cross gioro message ne jo meteorological gioro message ne county government koro wabet on the alert kod kaka wanyalo bedo e counties giduto makoth in fact kawadhi Migori wantie kod Nyatike area ma Nyatike be pija pongo koro jogi duto bedo on the alert. Gima duong' moloyo ni seche ma wantie ni county government onego beno se inspect evacuation camps gi gin gas kunde kata churches onego beno gisebedo inspected magi gibedo kod giredi gik moka mantie kaka choche utego ka bende gin gi drisni ma oseketgi maber systems mag pi mondo kapo ni chandruok mar oula ogoyo omako kuondewa kaka Nyadorera kuondewa kaka Nyando Nyatike kuonde ma pige aoche madongo kalego to jothurwa nyalo dhi kendo yueyo kanyo mayom. Jothurwa bende areas mwakwanogi onego bed notang' koro ka pi chako medore to gin tinde ging'eyo kuonde monego bed ni gidhiye koro kuonde gi ema gidhiye to giyudo konyruok. Otherwise e thurwa mar Western Kenya e counties wa ma Siaya gi Migori Homa Bay gi Kisumu wan kod chandruok mag kuonde mag oula mamolgo masekwanogo kendo ang'eyo ni ka giwinjowa to gichik kitgi maber kendo ging'e ni pod koth chwe
kendo gitang' e koth. To Dominic iwacho kanyo makare ahinya ni kaluore Dominic kang'adi mana matin iwacho kanyo makare ahinya kendo ilero moko kuom gwenge ma seche moko jopiny nyalo yude midhiero kaluore kod koro maru ma koth ma podi medo chwe gwenge mopogore opogore pacho kae. Tadira yudo ni nitiere gwenge moko ahinya to kata mago mayudore e gwenge magwa makaluo miyudo ni nyalo bedo ni milome maru ok chop ne jopiny e yo makare mar mondo mi seche moko japiny ong'e ni kaluore kod koro to koth nyalo bedo kiwango mang'eny ahinya ma ula nyalo yuerowa. Bende nitiere kaka utudoru kod 10 counties e counties mopogore opogore mar mondo mi uneni uchopo ne jopinya kata milome mar koro maru ochopo ne jopiny e yo makare mondo jogo modak kuonde ma ula nyalo yuerogi one kaka nyalo jipanga chon ka midhiero mora mora pok oyudogi e kinde ma koth dhi mbele kod chwe. Dominic. Erokamano, wan kod tudruok kod jopiny ka watiyo gi jogo ma jo Red Cross. Jo Red Cross wajamiyo information e saa mowinjore kinde saa makare. Wan gi warning wa ma wagolo saa mwaneno ka koth dhi chwe mang'eny moloyo e kinde ni. Koro warning ni joma kungo yude kabisa en Red Cross. Alafu e counties wantie gi disaster management team, disaster management committee bende waoronegi mondo gimbe gitudre gi jopiny. E Siaya County wanti an gi tudruok nyaka gi chiefs kendo ajaoronegi warnings gi kod focus gi e saa maber kabisa. Koro omiyo kaispo ni chiefs gi nyalo tiyo gi gigi yo makare to ginyalo chopo ne jopiny. In fact counties kaka areas kaka Nyadorera kod Nyando an gadi ni wan nyaka gi disaster teams, ward disaster teams mabende wajaoro negi messages kokalo kuom chief, kokalo kuom Red Cross. Koro magi duto ka gitiyo go ka jopiny ochike itgi makare taparo ni nyalo konyogi. Erokamano. Iwacho kanyo makare ahinya kenano moko